wakati wa usiku. Wadhinyaka kaunti Makwale kamaro were maigio seromo mano machiko yie mondo ndikre kaka jogo mbulwe kaunti Makwale koro jiu mondo ndikre kendo manyo telo e yiero mabiro. Mokom jotend din kod jokanyo mar World Radiance International okoro were ni kik gi yie tikod gi marach gi josiasa kai kwayo gi mondo gibed piny kendo giwuo mondo giyud resruok e weche machando gi e kartelo kar donje weche mag tulo. Giwacho ni ng'eny rowere ni kod nyalo mathoth e telo to osebed ka iweyo gi oko e kinde ma ji timo ikruok. Ningewaomba viongozi wa kidini mbalimbali kwamba tuwe karibu na vijana, tuwape mwongozo mzuri, tuwape maono ili kama ni kujiunga ama kuendeleza nchi yetu, tutaendeleza nchi yetu kwa njia ya amani. If and instruct them on the right way to go as they voice out their issues. We need to model within the boundaries of our constitution and also within the word of God. The youth here have come up with a program called Kenya Youth Unity in Diversity, which is their heritage. No one of them chose to be a Kenyan. They just found them to be a Kenyan. These are our children that are the blood that flows in their blood. They carry the DNA of our ancestors. So we need to listen to our children. We need to give them a safe and a brave space. Give them a space where they can express their opinion. Lengo letu ni kuwaelimisha jinsi ya kujua tatizo, jinsi ya kusuluhisha hili tatizo na jinsi ya kukuwa na amani wakati wa uchaguzi. Hilo ndo lengo letu. To create a safe and brave space where young people can speak, be heard and be understood. A space where silence is not survival, but where speech becomes strength. Mokom jotend skunde manie Kidieny